Amba chiu makare wagole Nyasaye erokamano ndalo dhi kasudo ng'wech kawuono chieng' tarik 2 dwe mar ang'wen nyoro kanwa ni Januari higa dhi karingo iwacho ni higa mano mar 2025 osechopo 25% mano mar higa ni penjo en ni jogo mane nitiere kod New Year resolutions be gisechako timo gik mopogore kata mise mopogore manyalo konyogi nikech kwota mokwongo mar higa ni noserumo wadonje kwota mar 2 kata kamano wan bende chenro mar piny wamedo mana tayo kaka dwarore nyakora Mugia Jwang bang' mae Cleophas biro bedo kakelo ni weche manyien bang'e te nonro mar gazet okinyi makawuono weche momi pek aneno ka opogore Daily Nation mantiere godo ka ondike ka ni the politics of hand checks matende ni nitiere kaka lwedo osebedo ka gwenyore kosenang'o mano kaluwore koda aparo ni seyo ma jatend piny Kenya noseyo godo mane jalupne nyalo paro ka nwacho kanyo nodwaro mar mondo mi chule siling bilion 10 wan tipo mamoko ma bende chiw kanyo mano mar mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kin mamoko en moro kama nigi weche manyien mantiere kae wacho ni gigo mane dwarore wacho ni Gachagua bende koro wacho ni jatend piny Kenya nomiye bilion 2 mondo mi ogweta kama chero wacho ni oyo nokwayo bilion 10 mano wachieng' Jumapil otieno chieng' wuok tich otieno cha mane wach mantiere kar kama chelo bende nitiere obila mantiere piny Haiti ma bende ariyo osehinyore e jumbe mokalo wang'eni e juma mokalo bende achiel nowito ngima mano kama moro bende nosegaiki mano kaka nosodwok ringre pacho kae bende iwacho ni mago kod mathoth mantiere kar kanya kama sira mar apaya mano timore chieng' wuok tich mano weyo kanyuola achiel nowito jogi 7 mano kama gintiere kar kanya ng'eni mag ang'warang kod mathoth mantiere kar ka agolo Nyasaye erokamano gi weche mag tuke to ahinya mag manyo e toke ka nyoro ni manyo matek sa uchiel chopo to weche mamoko po ntiere kata ka mano ntie mag FKF Premier League bende ang'warang kaka pok odonjo twak mokwongo okinyi makawuono bende The Standard neno kanyo kochiwo ni thor wach margi gindiko kanyo ni lying president kosach ni lying president gipenjo moko to giwacho ni en jatend piny mar riambo gipenjo man dibed ne oriambo nyakora Mugia Jwang abiro bedo kalero ni mathoth e nonro mar gazet chakre saa 12 gi nus nyaka saa 1 mar okinyi nyakora Mugia Jwang kago chopo kanyo saa 1 nyaka saa 2 gi nus okinyi makawuono e twak mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono odiochieng' makawuono tarik 2 dwe mar ang'wen piny ngima dhialo odiochieng' ng'ol mano mar autism kama ipuonjo oganda mopogore kotudore kod ng'ol mar autism ma bende kaluwore kod nonro liekore ni othoro mako kata nyithindo ma yawuoyi ema thoro bedo kod ng'ol mar autism ang'o momiyo mae timore abo bedo kae kod japuonja kaachiel kod jonyuol manitiere kod nyithindo manitiere kod autism mar mondo mi gigonwa ne mbaka ni to wuodhgi mar bedo gi nyathi manitiere kod ng'ol mar autism osebedo yo machalo nade te skul kacha kama koro japuonj puonje nyithindo mamoko kuom gionge kod ng'ol to moko nitiere kod ng'ol mano mar autism ere kaka gifwenyo ni nyathi ma kama nitiere kod ng'ol ma kama to ere kaka giketo tudruok makare ahinya to ekin nyathi ma nitiere kod ng'ol mar autism kod nyithindo mamoko bar mondo mi wabed kod puonjruok makare kalore ni wacho ni ng'ol ok en ohinga to jogo manitiere kod ng'ol bende ok onego bed ni kale akweda moramora to gin okenge magi ma seche moko piny Kenya osebedo kagoyo ahinya mar neno ni nyithindo manitiere kod ng'ol maket kod magi oyudo somo e yo makare mane twak mabo bedo godo kochakore saa 1 nyaka gimoro saa 2 gi nus mar okinyi makawuono bang' mano to kawuono nitiere tedo gi chiemo kata kama dhi tedo gi chiemo emana mondo mi ojiw jonyuol nikech chiegi ma nyathini nyalo bedo odiochieng' makiny moko ikano ka nigi talanta magi moko nigi mich mopogore ang'eni kiny chieng' tich ang'wen nitiere pok opogore ng'eny chieng' moro bende wanya neno nyithindo gi man gi pok mangi kata talanta mangi ahinya e dweni mangima dweni mar ang'wen kama ibedo kacha ka ichiwo puonj makamagi achiel kuom jogo ma bende ineno kata lela ka wuoyo kata kotimo wechege kako nyalo bedo ka react e weche moko science moko motimo mana mondo mi odwok pek mara ng'olno piny ahinya en jal ma en wuon X to bende en wuon Space X Elon Musk iwacho ni ka osebedo ochopo kama ochopo chama achiel kuom jogo man gi
mwandu tagalan turi e piny mangima ten bende nigi ng'ol mano mar autism samoro bende ipenjri ni kaka inyalo ng'eye chon e kind nyithindo mondo mi osir gi bende network moro ma ng'odit ahinya mondo mi jopiny bende obed ane kod ng'eyo matut kaeto bang'e koro bang'e tedo gi chiemo Nyakaramogi Ajwang' gi Jailieta kama bang'e to chenro mar mbako romo Sharon biro bedo kachako kod chal mar fwambo kaeto Cleophas biro bedo kitayo twak. Ber ma penjo kawuono en ni ber bede sirkal enang oganda mawuok masa mar piny Kenya kama jatend piny Kenya lemo odiochieng' ma jumani dala bich mabiro en ni penjo maduong' ma giwacho jatend piny Kenya William Ruto tero mwandu mathoth ahinya ne jo mawuok Nyanza lemo ma ji donjo sirkal giwacho ni joluo koro donjo mathoth ahinya penjo mantie kama da penjo kawuono are ne Kenya yudo uhuru 1963 nyaka kawuono gin kabila mane maponono oseyudo ber ahinya igi ka jok mawuok masawa milimo kawuono makoro kawuono ywak ni joluo ema yudo ber e sirkal mar William Ruto gisebedo sirkal e kinde kate bende joluo osega ywak kasa dongruok ma kama gibiro wanyalo bet kama chal nade twak madhi chakre saa 3 nyaka saa 5 ber bedo sirkal ni to en mane to bende wanene kor gwenge kacha nikech wacho ni ka un e sirkal to ndara masindo ok dolo ka un e sirkal to ndara mawuok Usenge kochomo Dhogoyo Osieko makalo Yala bende nitiere ber ma uneno ka jok modak e gwenge ma Usenge kata jogo mantiere aluora ma Imbo jogo mantiere Nyamonyi kochomo Dhonam bende unene ber mar bede sirkal ka diponi adieri joluo ema koro sani diponi donjo e sirkal kwa gero tiendgi joluo se bede sirkal e kinde man Raila Odinga en prime minister kaeto bang' mano kinde machielo koro en bang' mosruok mosebedo mosruok gi Uhuru Kenyatta mosruok kod William Ruto ber mane magini dikelo dhi bedo ka kod welo adek modhi twak kod achiel en jaod bura machon masani bende nie kuku mar telo mar sirkal mano mar William Ruto kaka achiel kuom jokombe mag bede migepe madito pacho kae mano Edik Anyanga dhi bedo kod achiel kae ka achiel koda ka jaod bura ma Oriri Mark Nyamita mabino dhi bedo kod ka achiel kod jasiasa ma bende en wakili Ambrose Weda wacho no sebedo kacha sirkal mano mar Uhuru Kenyatta bende Weda wasebudhone kapok luonge chenro mar en kinde ma koro dhi bede mbako romo ka mondo mago mbaka no kod achiel ber bede sirkal to en mane to bende wanyalo winje nyaka ofukwa koso fuke jok mantiere ka jok modonjo sirkal ema dine magidhi winjo maber to piny penyo maduong' ahinya madhi penjo odiochieng'ni makawuono saa 3 nyaka saa 5 Nyakaramogi Ajwang' ichako tudri kodwa mbaka dibed ochwal nyaka e kaunti kama entiere mar mondo mi wagoye kodi jofwambo dhi bede counties kacha Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Siaya wawinyane pach nyaka e kaunti ma Nairobi ka achiel kachiel koromo chenro mar mbaka oromo ichuyi kodwa kokalo mbui me kod te mag Ramogi TV Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube Ramogi TV mbui mar Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kata Twitter Ramogi TV _ mane kabiro kodo e mbui mara TikTok an ben tudri koda e mbui go duto te yuda kacha Cleophas Oluoch Nyakaramogi Ajwang' an bende tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ e mbui maga Nyakaramogi Ajwang' yuda gi nying mara Sharon Ong'aw bedi koro nyaka gikon kech ma Enro Kenya mokwongo magetho ndweche Mimi nataka niwaambie nyinyi mnaosumbuka na mimi mfanye mambo mawili. Kwanza, kama mnataka kushindana na mimi, kwendeni tafuta sera. Kumaentie momi obedo rabist wakia. Omiyo ma ato kwa yie. It's not our list. Macha list man ngato bedo we ba to ndiko kien. Nyakaramogi Ajwang' oyawre kir machieno kiny makawuono weche manyien chenro mar piny chakore ayanga kamoro amora ma entiere adhi bedo katayo weche manyien nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo Kanyakwar mokeo nyaka sango machiegni
Wachako kod weche manyien nyakwar monge jwang' malit kod kuyo jokunyo mula moko adek otho e bugo mar kunyo mula mantiere Kabuto e sub-county Mabondo e county ma Siaya. Ji adek go oyudo masira bang' dag mulano sianyore kuomgi kane gidhi nyime gi kunyo. Jokunyo go ma oyangi kaka Duncan Oko majegni 33, Elfas Odhiambo majegni 21 kod Alan Ochieng majegni 35 oyudo masira makamano e Odhiambo manyoro. Jalup ruoth e gweng' ma Nyaguda Edwin Juma lero ni jokuny mulago ne temo yawo bugono ka pok osienyore kuomgi. Ringre giduto ne osegol kendo ochwal e kar kano ringre Mabondo. Katinda gimoro saa 8 gino, I information from my village elder, Libur Chalo Gima, Burmorite Mono Yao, Camilo Gisano ni Kabuto. So, no, umobegi joko the process magi yao burno. Kuro legi dia dek, rai buro. Chalo Gima lodi odi yogi. Kuro di yogi. Kure ma minus go mobilize themselves, mondogi. Time kagini nyalo rescue gi. Nyige gigi Duncan, Oko, Elfas Odhiambo, Mandiwa, Alan Ochieng, En lit gi kuyo wakwa semondo ke chunyi kama kuyo anyuola bende oyudo hocho e kinde makamage. Wadhi nyime kod weche manyien kwaro ni sirkal koro chako oyudore kama tek tok doho mamalo chungo chenro mag chulo fees e yor mbui mano mar e-Citizen. Wirani en ataro mar chik. Ing'eto mar jang'ad bura Chacha Mwita olero ni pach jokanyo ne okaw e yo malong'o kendo chudo e yor mbui dhi nyiso kweda ne jonyuol ma onge nyalo makamano. Sifro Sokinda ngilera. E okang' machielo sirkal ogo ndamo bura kadok chien tok doho mamalo wito oko chenro mar chudo e yor mbui mar e-Citizen. Ing'eto mare jang'ad bura Chacha Mwita lero ni chik sirkal madwaro ni chudo duto mag kuonde tiegruok mag sirkal nyaka tim e mbui mar e-Citizen okolure kod chike mapacho ka komedo ni pach jokanyo ne ok okaw kaka chik dwaro. Jang'ad bura no bende olero ni silings 50 ma ichulo e mbui sama ng'ato timo chudo mare nyiso ni sirkal ng'ado osuru nyadiriyo koketo to bende ewi wuon mbui mar e-Citizen kod adiera manie iye maneno ni omenda duto michulo kanyo otigodo e yo makare. Achiel kuom midhiero madongo manomiyo wachni ochopo e doho en ni chikni nyiso akweda ne jonyuol manyalo gi ni piny kamoting'o jonyuol machulo fees e yor tero chiemo e skul, gima Mwita bende oyiere godo. Komedo ni en chenro mabiro kelo akweda ne jonyuol maonge nyalo kata mar yudo mbui machiegni kodgi. Wachni orwako kod Boaz Waruku ma en achiel kuom jokanye sekta mar somo ma wacho ni chudo e yor mbui ne dhi kelo achiedh nade mathoth e tayo kuonde tiegruok mapacho ka. E oboke manogol kod jagoro mongirore migawo mar somo machon Belio Kipsang, oboke no mar tarik 31 dwe mokwongo higa mokalo, jonyuol kod jopuonjre nomi chik mondo chul fee e yor mbui mar e-Citizen. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakoro moge jwang' mano kantiere karkanyo kama chielo en ni jatend piny Kenya William Ruto chakayanga limbe mare mara gwenge mag Masawa gi rwak makende na Nyuki kaunti ma Laikipia kaeto bang'e ne olimo gwenge mamoko to ahinya e kaunti ma Nyeri. Jatend piny omedo mako chung' motegno ni en pok ojwang'o oganda jo Masawa. Otimo limbe no mana bang' kanyo bedo gi twak gi jofwambo mawuok e alwora ma Mount Kenya kendo notiyo gi thuolo makamano mar ke kod manen jalup jatend kata jalupne Rigathi Gachagua mayande ogol oko e apisi. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ni kod lerno. Orengo kwako lwasi ka jatend piny William Ruto kanyakla kod jalupne Kithure Kindiki e lubuombgi ka ginyono miel e kod oganda ma Laikipia e yor rwak makende. Limbe mare mokwongo bang' thichi oko Rigathi Gachagua e apisi e kendo ka Ruto kone jok makwede mondo riti nyaka yiero chopi. Kata kamano okoni tije makare biro dwoke apisi. Si kila mtu afanye kazi. Si 2027 nyinyi ndio mtaamua. Hata hawa wananisumbua na makelele hawa. Mimi nataka niwaambie nyinyi mnaosumbuka na mimi, mfanye mambo mawili. Kwanza, kama mnataka kushindana na mimi, kwendeni tafuta sera. E twak mare kod ute fwambo mamasa mar piny Kenya, jatend piny William Ruto ne otoyo kedhno e kado. E kendo lero ni mane en jalupne Rigathi Gachagua ne en manasie magiluth bang' je od bura mathoth masa mar Kenya ne kwede e yiero mar ng'atno mane dhi bedo jalup jatend piny William Ruto e yiero mar dwe mar 8 higa mar 2022. Wakaniambia kwa sababu tumeshindwa tunaweza kupiga kura.
Nikamwambia pigeni kura. Si unataka ukweli? Kabisa. Ikapigwa kura. Huyo Profesa Kindiki akapata kura 27. Ule rafiki yangu Rigathi akapata kura 5. Ili tusionekane kwa watu wa mlima, pengine nimechukua vijana, wacha nichukue huyu mzee karibu wa rika yangu, pengine mzee kidogo kuniliko, shingo upande. Jatend piny bende ne okoni Gachagua ne oriembore kende kalure koda chama thogo mar Suna bang' dwaro ne jo od bura ne kulore ne ka ruoth Nebukadnesar kendo ne bedo gele koda pisas matinde sirikal kaka jating' ndai mar Ruto Faruk Kibet, jafung' wache mbui Dennis Etumbi kod jo od bura monywando kaka Ndindi Nyoro, Maki Aru kod Kimani Ichung'wah ma Kikuyu. Sasa tukafanya kesi, kaita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya. Next baada ya wiki moja Faruk PA mtu mdogo amesema amefanya. Haya, naita Faruk, nafanya kesi. Tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro. Haya, kuisha hiyo Kimani Ichung'wah. Sijui amesema bloga huyu Dennis Itumbi bloga unasumbuana na yeye nini? Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge. Kabla ya Disemba, msiponipigia magoti mtaenda nyumbani. Wabunge ndio hawa. Wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema Disemba tutaenda nyumbani tusipokupigia magoti. Okay. Kabla Disemba na sisi tutakushughulikia. Jatelno ywak ni kata mana en ne obedo jasik Rigathi kodwa ni mondo Ruto ne omiye bilion 10 kuom ranyisi pesa makopange to pong'o lori. Kata kamano, Ruto ne okone Gachagua ni mondo rudh ume osiki ni ngang' ne ok odhi miye kata nduru motuchi. Sasa ikanifikia mimi. Mimi sasa. Unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10 Bwana Waweru? Labda zilikuwa za nini rais? Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, you know, ni kupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it. Wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa. Ruto bende oluoko lwete wach thicho oko Rigathi Gachagua ya PC kendo lero ni ne otemo reso Rigathi didek kata kamano jo od bura ne oramo ni kapok Rigathi otiekoge to nyaka githiche oko. Ruto okoni ne oluongo bura mane jo od bura ng'anjo ne ma oko bire ni Marawayo ne ojogore gi lak. And hata wabunge marafiki wa Rigathi watakuambia mara 2 niliita wabunge nikamwambia sikizeni, hatukuchaguliwa kuja kupigana, tulichaguliwa kuja kufanyia Wakenya kazi. Wachana na mambo ya impeachment. Mara ngapi? Mara 2. Mara ya 3 nikaitisha mkutano kwa sababu nilikuwa nimeona wameanza tena maneno ya impeachment. Wabunge wakakataa kuja mkutano, wakasema wewe umetuzoea. Ulitukataza mara ya kwanza, ukatukataza mara ya 2, sasa utaamua. Kura yako haihitajiki bunge. Sisi tutafanya vile tunavyojua tutafanya. Hiyo ingine wachana na sisi. They never came for the meeting. Ndio jamani. Ama mnasema watu wa Nyeri. Jatend piny bende olore kaunti ma Nyeri kar chungo od bura ma Kieni kama ne okone oganda mathur gi Rigathi Gachagua ni ngang' wiye ok nyal wil kod kaka ne ogone ombulu. Kura momiyo dongruok obiro chwero negi koyala. Nasikizeni watu wa Nyeri. Mimi mlinipatia kura nyinyi kwa hiari yenu. Kura yenu ndio tumetumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Hata nikasahau mahali mlinipatia kura zenu? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Aya, kamachelo twak mar jatend piny Kenya William Ruto ewi golo jalupne machon Rigathi Gachagua okelo pogruok mar paro kind jotelo mawuok e gwenge mag Masawa. Jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba kod seneta ma Murang'a Joe Nyutu onyiero twak makamano ka giwacho ni keny mar Ruto kod Masawa ne oserumo kendo
onge dok chien. Kata kamano, osiepe Ruto e gwengego to pod nigi geno ni onge gima ok nyalre. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Jotelo mawuok e gwenge mag Masawa opogore e paro ewi twak ma jatend piny William Ruto ne ogolo ewi gima omiyo jood bura ne otero dala jalupne machon Rigathi Gachagua dwe mar 10 higa mokalo. E twak mare odhiambo manyoro, Ruto ne olieko ni Gachagua ne odudore nyaka miye bilion 10 ma ka ok mano Ruto ne dhi tiyo mna kuom higni 5 kende, wach mane Ruto othirgo. Unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10 bwana Waweru? Labda zilikuwa za nini rais? Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya Mlimani, you know. Osiepe Gachagua mawuok e gwenge mag Masawa kata kamano onyiero weche mag Ruto kagi wacho ni kaluwore kod miriamo ma osebedo e lew Ruto e kinde mokalo ok ginyal bedo gi yie kod gimoro amora ma Ruto owacho ewi Gachagua. Kwetu tuna story huwa tunapewa na wazazi wetu ya kwamba kuna kijana alikuwa amezoea kulialia anadanganya watu, kuna leopard ananikula. Watu wote wa kijiji wanatokelezea wanapata hakuna leopard. Kijana akalia tena, watu wakatokea hakuna leopard. Wakati leopard ilitokea hawakumuamini. Confession by Gladys Boss Sholei that ukisema Gachagua anaenda nyumbani, Gachagua anaenda nyumbani. Meaning that Boss Sholei was actually called and told to impeach Gachagua. And you know, this is the Deputy Speaker of the National Assembly. Tabitha Karanja, the Senator for Nakuru, also confirmed on Inoro TV that she was actually called on phone by the President to State House. And she was told to impeach, to help the President by impeaching Rigathi Gachagua. It was full of contradictions. And just to remind William Ruto, because he used to say that when he was campaigning, he was saying, Wajinga Kenya waliisha. I want to remind William Ruto, when you became president, Wajinga hawakurudi, bado waliisha. Jaod bura mag Githunguri Gathoni wa Mushomba, kod Seneta ma Murang'a Joe Nyutu, oumoye gi piny ni osiepe kind jomasawa kod William Ruto oserumo kendo onge dok chien. When you lose credibility and people lose trust on you, it becomes very hard to build back that trust. And that is where William Ruto's regime imefika. Hata akitembea mara ngapi, hata akikuja amevalia kanzu ya Waislamu, akuja na kanzu ya bishop wa kanisa yetu. Maneno yake tumemaliza. Everybody in any meeting that William Ruto is holding today in Nanyuki and everywhere has been paid. And I can assure you that William Ruto has no single vote. Even those MPs who follow him will not vote for him. Because they will know, wait, just wait, Chris. We'll be here. God is going to keep us here. All of them will depart from William Ruto. Kata odo koni jatend piny dhile mokar chung od bura mare mag Githunguri, Gathoni orieng'ute ni ok obi yuoro e limbe makamano. Hata akija kwangu ninaona haya kwenda kusimama na yeye pale. Kwa sababu sasa nitaenda kuambia watu nini? Mimi ni Mkristo, nafunga ile kitambaa ya wokovu ile. Mimi sitaki kusimama pale na yeye tudanganye wananchi mara ya 3. Mara ya kwanza alikuja akatuambia atatujengea barabara kutoka Githunguri kwenda Uplands. Mara ya pili akarudi hapo akasema in 100 days. Mara ya 3 akasema tenda imepeanwa. Mara ya 4 akakuja contractor anamsumbua. Sasa barabara imekaa hivyo, lakini wakati anakuja kututangazia, contractor anarudi na matractors zinarudi. Alikuja na hiyo utamu wa maneno tukampenda. Tulikuwa tunalia machozi hivi tukisikia hata chaguliwa. Saa hii tunalia hiyo machozi ya uchungu kwa sababu alitusaliti. Korka kore, jaod bura ma Kiamba Njuguna Kawanjiku to pod nigi geno ni William Ruto nyalo rwako ombulu mag jomasawa e okapu mare. We are 60-something members of the National Assembly. How can we, all of us, be convinced by one man called the president that we needed to impeach the deputy president then? I think we know the president, we know William who has been here in this space. We have been able to see him in public domain. It's someone that is, you can be able to read and understand. Nyutu kod wa Mushomba oketo William Ruto tesre ewi midhiero mag jood bura mag Masawa mane olony tele committees duto mag od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Manen jatend migao mar jotije sirkal Justin Muturi ochiwo yanga pisno ne jatend jotenda migepe Musalem Davadi bang' kanyocha
otanglo temogo Muturi wachani ogole lep kapokotemo kata kapokotemo kata bulongore sirkal. Dr. Deborah Barasa bende okawa pisa yanga kaka jatend migao muchune weche magaluora ka uko migao Martieth Anthony Achayo ni kod lerno. Mana bang' riembi tich juma mokalo gi jatend piny William Ruto kuom koso keto maine tije, Justin Muturi ne odonjo apis manyocho tiye. Kata kamano, chopo mare kawuono ne en mar loko telo kawuok e lwete kendo miyo Musalia Mudavadi makoro dhi make yor kojolo. Muturi tiyo gi thuolo mar chwalo ywak ni jatend piny William Ruto kowacho ni nong'ado ne muya gi malo kapok obulo kata ng'ore sirkal. A letter dated 26th of March got to me on Friday afternoon indicating that I do hand over the functions of the ministry to His Excellency Musalia Mudavadi, who was a PCS, on that same Friday. Unfortunately, as would be expected, nobody had prepared any handover notes. It was fair that we prepared something, at least staff, senior staff under the PS Gadesha, prepared what it is that has been done. Musalia Mudavadi topuyo Muturi kwa mkitende mongith, manionyise kinde manotayo ting mag sirkal. I hand over this ministry full of praise to the staff that I worked with, and I wish them the very, very best. And I can assure them that in the intervening periods, they're in the very, very safe hands of my brother, the PCS, His Excellency Musalia Mudavadi. Finally, I just want to say that at a personal level, I want to wish the Honorable Muturi the very best going into the future. Kenya is dynamic, and let us continue to engage from time to time, even for whatever it is worth. Friendship remains and endures. Toko machielo, jatend migao manyien mar aluora Dr. Deborah Barasa okawa pisa yanga kawuok e lweta Den Duale masani tayo migao mar thieth. Duale oyango ni e thuolo mar dweche adek mosetayo lemono ne okelo lokruok ka oriwo koda ka chuogo chike mag bero aluora. Barasa bende onyiso ikruok mare ne chwalo agenda mag aluora nyime. So I'm very, very humbled and grateful to the opportunity and the honor granted to me by His Excellency to lead this ministry for the last 8 months. I remember when I came in August, an event which was like this one, and my promise to many of them sitting here was that we're going to be committed. We shall have a very transparent leadership that will steer this ministry to deliver on its mandate and goals. As I assume office, I wish to affirm my commitment to providing transparent and effective leadership you all need to advance the ministry's mandate. We have an enormous task ahead in safeguarding our environment, tackling climate change, and promoting sustainable development. I acknowledge the progress made in strengthening environmental regulations, particularly the publication and approval of key regulations under MCAM and the Sustainable Waste Management Act. Anthony Achayo, Ramogi TV. Erokamana Anthony Achayo gi ripodi ne makelo e giko mag weche manyien odoko ka kod gazet kana ka kod Sharon Ong'ao. Sai kore makare ka wadabedo ka gi twak warangane gik matimore gazet madongo pacho kae. Moroso wacho ni dibeni jatend piny riambo kotit. Aduoko mathoth. Nika Cleophas Oloch de kismo kanyo kwa mukio nyaka tsango riti masani. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Neni rango kanka okang macham kod buya dongo go eseche ma itiyo kod kwiri nego buya.
kwiri nego buya moko tii maber mana kalore gi okang' ma buya odonge. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Konga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Ok an ema sechikou. Beduru giteko kendo beduru gichir. Kik uluor. Kik kweduru ni mar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru gi teko kaka skiza tune mari di star 811 star 414 hash. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tichang'we nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Bell Yawa. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tichang'we nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Bell Yawa.
Nyakoro mgajong dakika 36 tok sa pagaro mar okinyi machiegni ma en nonro mar gazet matayi nyinga Sharon Ong'ao. Antere ka gi Cleophas Oluoch mabiro kelo di weche manyien nyakoro mgajong moko kuom weche mabiro kelo ni wabiro bedo kwa nono e gazet okinyi makawuono. Cleophas samosi no yawre. Oyawre kendo Sharon. E okang' mar ariyo. Achiwo makare ka wantiere ka gazet weche mamit nitiere kar ka madaledo ne nyakoro mgajong bed kod ng'eyo okinyi makawuono koting'o ma The Standard wacho kanyo ni diponi en rais mariambo kutit. Lying president wacho ni gik mathoth mantie ka kane ka warange mathoth pod nitie wacho ni Kenya uso chai kata ka chai tere pinyno mano mar Sudan. Jo Sudan osekwedo wach makamano. Wach mar ni en momenta Ndindi Nyoro ementa etiri embe komiti. Dogo wacho ni Ndindi Nyoro bende nochung' ni dwaro komno kendo nikech pod nen kanye kaachiel kuom jo komiti mantiere kacha. Pinyo mathoth ma pod ntiere kinde ma ochako limbe mare ndala bich kodhi bedo masawa mar piny Kenya. Tano ka Daily Nation bondo ndike kanyo ni the politics of handshakes. Dibed nitiere kaka pesa wuotho e kinde mabende waneno coalitions kata mna riwruoge mopogore ka biro mosruok e kinde mamoko. Aken Cleophas kinyo thoro weche makamagi neno ni gazet mane manyalo bedo ni nyalo usoro kinde makawuono. Gazete gi kawuono gipimore pek to bigeni kaka jofwambo kata jochung weche mag kuonde ndiko gazete gi giduto kawuono girango weche mag siasa ahinya kaluwore kod telo maduong' ahinya matend piny Kenya. Karango gazet mar The Standard giwacho kanyo weche mag lying president kaka machielo kone wacho ni politics of handshake handshakes gi kendo ka bende ikwedo gai mar ODM kod ogai mar UDA ma en jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Odinga kaka gintie no kuom donjore kod chenro mag yiero commissioners mag IEBC. En ang'o matimore kar kae. Ng'eto to en mar jawinjo madhi winjo kawuono ne mane mantiere to dare mondo achak kod gazet mar Daily Nation okinyi makawuono. Nyakoro mgajong adwaro mar mondo mwachak gi gazet mano mar Daily Nation. Wacho kaneni the politics of handshakes. Wasebedo kwa neno nyakoro mgajong jo siasa mabende samoro sebedo ka weyo sigu mag gitenge kendo giriwore koda piny wacho mopogore dibed ni riwruok makamagi bende omenda moro sebedo kata mana ka wuothe. Okang' makamano liek kod jatend piny Kenya e kinde mabende ni dayo dhoge mane kar jot mare mar State Lodge mano Masagana. Inyalo paro ka bende nowacho ni Rigathi Gachagua ne dwaro mar mondo miye siling bilion 10 eka one kaka tudruok nyalo bedo makare kinde gi jatend piny Kenya gwenge mago mag masawa mar piny Kenya. Koro Cleophas en mana penjo mabende jofwambo pod penjo dibed ni riwruoge mopogore kata mana mosruok mabende wasebedo kwa neno pesa moro osebedo kata mana ka wuothe. En gima yangore e gazet ka ite mar 4 kod ite mar 5 kar ka nitiere gik mathoth ma osebedo katimore kind mosruok gi duto. Kechako kod mano mosruok mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga mano higa mar 2010 kod 8. Weche mathoth notimore kar kanyo Sharon kendo gima yangore kar kae en ni onge omenda moro malong'o mabende wacho ni nitiere kar ka. To wacho ni yuto ne odhi mano bang' yango kar kacha ni nitiere atamalo 15 mano mane dhi bedo kacha ka kata atamalo 50 mane dhi bedo kacha ka ichiwo ne kweth mar Odinga to kweth mar Uhuru Kenyatta bende dong kod atamalo 50 machalo gima wabar nitiere kar ka. To kinde go bende ema yangore kar kae ni e kinde mokalo mano mar tend Uhuru Kenyatta nitie weche mag mibadhi mane nitiere kar ka. Tiwacho ni e kindegi Tuju kane loso mano mane jatend migawo e kindego oloso kanyo to wacho ni mai ka en mana jatelo manyalo neno omenda maromo bilion 7. Nyocha no penjo kanyo ni bwana do you know unajua 10 billion ni nini? Kaka romo. E kinde ka nitie kaja gik mane tude kachal koda ka jatend migawo mag weche mag omenda mano Henry Tich weche mag Aror kod Kimorer yawo makamago. Mabende wacho kanyo ni kaka noloso wacho ni ma en ng'ama luongo 7 billion ni 7 billion only. Only 7 billion ni ponone manolal e weche go magorak kama gintiere. To ma bende dhi kendo rango chenro mamoko mabende osebedo kar kae. Mokwongo nen mar Uhuru Kenyatta kod mano mar Raila Odinga kato bang'e makoro timre sani mosruok e kind Raila Odinga kod William Ruto kanyo bende pogruok e weche gi mag telo ne ang'o mantiere kar kae yuto mane mantiere kar kae bende nitiere omenda mowuotho e iye ka. Aya Gachagua gima wacho kar kae ni jatend piny Kenya William Ruto ne offer mar miye bilion 2 mar mondo mi o resign
mano kinde mane koro chopo akire keke mane ka entiere e od bura ka koro jo od bura bende yale ni kato gidhi bedo ka gichung' e yo mane mar mondo mi ginene de gichung' kato bang'e jatend piny wacho ni oyo Gachagua nokwayo bilion 10 mondo mi odhi otim go weche mamoko kata mag loso kod oganda mawuok masawa mar piny Kenya mondo mi jatend piny Kenya William Ruto kik obed one term president. Iwacho ni ka nyalo bedo gwenyruok e paro kaachiel koda ka lwedo mabende gwenyore e kinde ma mosruok makinte. Hapa ni sigana makama ya wenge oganda mapacho kan nikech samoro kaka jopiny wanyalo neno ni mana mosruok matimre mar mondo miku bedie to pesa mano mar japiny kata mana usuru mar japiny bende mawuotho e kinde makamaga panya kwarom ga jonko ni thuolo isema ni wach makamano e ite mano mar 4 gi mano mar 5 wacho ni siasa mano mar handshakes tiyo ka pesa bedo ka wuotho to kata samolose ni jatend piny Kenya ntiere masawa mar piny Kenya to gino malie kore ground iwinjo kanyo kiwacho ni ndie jotelo mano motelo mondo mi odhi othiedh pap ochop kacha odhi okon jopiny gik matimore kar ka dipo ni kae kama iwacho ni handshakes gi bende donje nikech sani ka walose weche gi en geno mara ni jachung weche kata ng'a mondiko sigana ni jok makoro pango kaka ite mokwongo mar gazet bedo ni mane madhi uso iwacho ga ni ka dipo ni mindiko kaka kawuono ite mar 4 ni Moses Nyamori ng'a mondiko sigana ni kama entiere kar kae achiel kachiel jandiko mar Daily Nation iwacho ni gazede sigana mondiko ema uso gazet kama ne uso gazet gima ntiere kar ka en kinde ma iwacho ni pesa bende wuothe ground kidhi Nyanza joka nyaka bed gi magi kidhi kure gini nyaka bed kar ka dipo no menda bende mathoth tiyo go tok mosruok makama mane penjo maduong' kata mno diche manyoro kano chako limbe mare mag gwenge mag Masana no kata mna osiepe mana chiegni kod mane njalup jatend piny Kenya ka bende nitiere e romo makamano dibe nitie kaka mano moting'o gavana mane county Manyeri mabende neno ka nena osiep iwacho ni matene mano mar Rigathi Gachagua dibe ni en mana rwako jatend piny Kenya koso dibe ni en ang'o kata wacha korom gajuang wach makamano ibiro bedo kisome ite mar 4 gi mano mar 5 e ite mar 2 Cleophas lokruok mar kor lwasi osebedo ka kila jema ahinya e gwenge mago mag Lamu nitiere kaka iwacho ni Ocean mano ong'ok Indian Ocean ong'ok makoro Lamu Old Town kiwuotho mana piny ma Lamu iyudo kanyo ka pi otimatima newa iwacho ni streets mono kata mna punde nikech ng'ini streets apaya ma Lamu ka jioro tiyo kada punda mono kata mna punde kaka nyalo wuotho e pige wekin mamoko neno tipo kanyo bende kamano e higa mar 2001 mano riwruok mar piny mangima mano mar UNESCO ne oyango kar kanyo mar Lamu Old Town kaka iwacho ni World Heritage Site kata kama oting'o hemko ma piny mangima bende nyalo bedo kae ka biro to kendo gwero kamano rango kendo bedo mamor sani kama entiere ka nam kata mano nam ataro koro ka ng'ok kata kuduogo kama oganda bende ntiere oseketo bed matek tiwacho ni mae kalure kod jandiko ni mano Kalume Kazungu mabende lero kar kae wacho ni achiel kuom jogo mabende otwak godo e sigana makama iwacho ni gino ok osebedo kata kotimore mana higa ni kende osebedo kotimore higa ka higa to osebedo kanyo kuom thuolo moro malach iwacho lokruok mar kor lwasi en gima nitiere to bende dogo wacho ka ni nitiere gik moko monego bed ni igero iwacho ni sea walls moko kata wacho ni onego bed ni chaki chungo mondo mi okonye geng'o kata loso nikech en gimoro machalo chula ka oluore kata kod nam iwacho ni jogi ponono ka gineno nyamburko mana mochopo ye kata to kanyna ema thoth ne nitiere kar kanyo nitie jadak ma kanyo bende nitie ka moloso e gazet ni mano Daily Nation ite mar 2 ailo ni Ali Kombo mabende en owacho ni en gimoro madhi kelo midhiero ne jodak ahinya Malamu iwacho ni kuom higni duto mosebedo ento jagni 52 kendo wacho ni gigi mokwongo jodak gi jogo mabiro limbe dibedo kama tek ka en kama ywayo jolimbe Sharon ng'e ndiye ada jok mawuok kaunti ma Nairobi kae kadhi mana yweyo Lamu yuto makamano kan tiere kadhi bedo kalal ng'eni en economy ma ereno duto dibedo kata ka dok piny uchumi ma gwengego bende dibedo kata ka enyore koro tudruok e kinda pek mar uchumi kachiel koda ka lokruok mar kor lwasi en gimoro monego warangi kata kopogore gi Lamu sigana mar Lamu ema kaono kel kar ka kaka oseketho wala bende gwenge ma Nyanza gik ma kamagi bende ntiere
dok mar nam kata nam duogo mondo mi okaw kama pono ne ntiere to oganda odhi ogedo oyawo ohala mopogore opogore. Doneno kata mana nam Victoria bende kinde ma bende opong' kelo achiedhnade ma koni kod kocha. Inyane magawa mantiere gi yore mag Dunga. Dunga beach kanyo. Kiboko sani koro chunogi mondo mi giger gik moko moting'ore malo mondo mi pi odonga piny gi. Kiboko be kanyo kirango Hill Camp to ni malo, kirango Hippo Point kod alwora mantiere e dho wath. Kata kamanya korom ga jwange kinde ma Indian Ocean kata nam Ataro korongo kineno kanyo bende osebedo ka kelo chochni ne jodak ahinya delni margi ohendni hekin mamoko. Cleophas, ite mar adek nitiere sigana ma bende nomako wang'a to sigana ma kama gin weche malit e ite mar adek. Ting'eni ite mar adek ma kiyawo gazeti wacho ni wang'i kuongo neno. Wacho ni nitiere japuonjre moro manasomo e skul sekondar mar Nyiri mar Alliance ma bende noyudo masira moro nowang'. Wacho ni nigi kwan atamalo 65 mano mar wang'. Kata kamano ne otho. Chakre ne otho nyaka sani pok oike Nyakorom Gajwang' kaluwore ne en gi min-gi e kinde mana masira ma kamano ojukogi mani kaunti mano ma Mombasa. Min-gi mong'ere kaka Joyce Ogongome Nyakorom Gajwang' bende nantiere koda wang' mar kwan atamalo 45. Ichano ike koro Cleophas mano chieng' tarika nano kanyo ka en chieng' tarika 11 mano mar dwene. Mano idhi ike e gwenge ma Migori mano chieng' tarika 10 odhi bedo kacha ka ringre itero e kaunti ma Migori kaeto bang' tarika 11 odhi bedo kacha ka ike mano idhi ike e dala wuongi mano alwora ma Kakrao kaunti ma Migori. Iwacho ni higni 15 mokalo wuongi kaachiel kod ka nyithindgi ariyo bende ne otho e apaya masira mar apaya. Tinende gin bende odhi bedo kar kacha. Miyoni manyinge Joyce bende manoyudo lal maduong' ahinya mantiere. Wacho ni osebedo kacha kod midhiero mopogore opogore. Iwacho ni ahinya e kinde ma laktar wacho ni wang' manoyudo nitie kuonde moko manodong' mane ok owang'. Mano ken atamalo 45 ni ento odhi nyime. Nano kata report kata manigolo kod osiepege mosebedo kacha kalime tahinya manen jalup jatend migawo bende sirkal mokalo David Osiany mabedo osebedo kachiwo report makamano. Wede kod anyuola mano kama gintiere ginyalo paro sigana ni bende kane okel kane range mano kane gichopo e gwenge manyali kane gintiere apartment moro kama kitchen boiler ne omuoch mano kata kar kama jabedo ni tede kendo kano omuoch kanyo mochiwo wang' machalo kamano mano mar steam no irgi mano kelo wang' makamano. Osebedo kanyo osuptal no mano mar Kenyatta National Hospital koyudo thieth kendo en thuolo ni makene mar oro ote mag lit gi kuyo ne wede kod osiepe kata jal mane wan go ka bende director wa machon Philip Ochieng mano wuod Kakrao Duka kanyo wuod mwalimu ma bende en wat mabera ng'eni gintiere kod lit gi kuyo makamaka gi keto Georgina kar yweyo mare mogik. Nyasaye mar mondo mi oho chunygi nikech kana wuon mare gi nyithindgi ariyo bende na oulo ywere gwenge mag Mayu mano Narok Nyakorom Gajwang' higa mar 2010. Iwacho ni e kinde maniko wuongi iwacho ni dwe manoike wuongi bende ma nyathini mong'ere kaka Georgina ibro bed ka iko mad Nyasaye bende jahocho margi. Bende mana kaendi nitiere bende anyuola manolalo yawa mar familia achiel 7 e apaya. Miyo makama bende wacho ni koro en bende okale tembe Nyakorom Gajwang' bang' kano se iko wuon pare bende koro neno kanyo ka nyithinde adek. Iwacho ni nyithinde ma yawuoyi adek notho, nyithinde mamoko iwacho ni grandsons mano nyikwayegi bende notho e masira makamano. Ji 7 bende nowito ngimagi e masira makamano. Wacho ni kae nitiere oganda ma bende en ywak. Iwacho ni e kinde mane gintiere nyamburko margi kido mar Toyota Prado mano ting'o gi kanyo ji 7 wacho ni en odong' kama sani koro en lal maduong' moyudo kae. Wacho kanyo ni Muturi mabende owito ngimane kar kae. Wacho ka ni ne na good man kendo ne nigi butcheries mathoth ahinya kendo iwacho ni hera mane nitie godo kuom anyuola mare tahinya ne min mare mano Jacinta Waithira mabende owacho kanyo ni pod gin gi lit gi kuyo e kinde modhiko nyithinde kaachiel koda ka nyikwaye e kinde ma magi bende timore. Iwacho ni en lal mabende iwacho kanyo ni higni 10 osebedo kanyo gi thuolo mano mar wito nyithindo mathoth bende e kinde ma intiere kar kae. Iwacho ni o feel crushed kata chunye en moro man gi lit gi kuyo mathoth ahinya. Iwacho ni piny mathoth osewuok ka Sharon ni to oganda onego bed ni
wuotho e yo machal nade. En gimoro makare mar mondo mi wuothe nyamburko achiel, wuothe nyamburko mopogore. Mana kaka wacho magi duto gin chenro mag Nyasaye. Koketo ite ka mar adek en gimoro moganda mathoth de somo. To gima gida ng'eyo ka ni en masira mapoya mandara. Nya timre ka in kod mari kendi, ka intie kod jowetegi. Chenro mag Nyasaye. To masira be nyalo yudo ko ng'ato bed ni ne pi, obed ni ne ndara, ine yamo e kin mamoko. Kata kamano mos bende odhi ne anyuola ma kamano. Iko ji abiro bende mar familia achiel, ma ok e familia achiel. Ok en ginero ma bende yot. Nano kanyo bende nagi kwayo mar mondo me ka piny owacho nyalo konyogi mano kaluwore kod ik ma kamano. Kaluwore ni kana giko familia margi bende e kin mamoko. Eite mara auchiel nyakorom gajuang walusa ne kotende weche mago mag IEBC wang'eni sani nyakorom gajuang chenro mano mar manyo jokanyo mag IEBC bende dhi nyime chenro bende biro bedo karumo kanyo chieng' tarik 25 mano mar dweni. Kata kamano anno ka kweth mapingo piny owacho sani kweth mapingo piny owacho Cleophas neno tipo gi kanyo jotelogo. Nitiere Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa ma bende naloso koda jofwambo e magawa moro buore Nairobi. Giwacho ni Ruto gi Raila osebedo ka donjore e weche mago mag IEBC. Ruto Raila meddling with IEBC rebuilding. Aya, iwacho ni kama gintiere ka giloso mana tuok aput mano manono kata mapuodho kata ka dayo dho jogi otele kata kod Nelson Makanda nosetieko kanyo dayo dho jok madhi bedo e lemono mano mara jakom. Kendo nyaka sani kirango iteno mano mara auchiel. Giwacho karka ni jogo machiegni ahinya kod riwruogni mano mara Kenya Kwanza Alliance wacho ni gin jok mani machiegni ahinya kod telo. Sharon, ma tiende ni kata ka bed ni IEBC manyien idhi losi, kweth mantiere opposition kata madaketo sirkal tesre pod ok gibedo kod yie e IEBC. En ang'o onego bed ni timo karka. Mokwongo ne gisewacho ni oyo jok moyier kae gin jogo machiegni kod sirkal. Nitiere jok manigolo kuom aput mopogore opogore. Mana kirango kanyo members mantiere selection panel ni nitie achiel ng'oni Kokimuli. Kokimuli ni ka owuok achiel kuom duond buche mantiere karka ng'eni ok owuok e duond bura mara Liberal Party. Ok owuok e Liberal Party, owuok e duond bura mar Kalonzo Musyoka. To kae nokao duond buche matindo, duond buche madongo kama gintiere kata riwruoge mamoko ma kanisa ntiere karka kono ka jakom kama owuoke. Kato bang'e wawinjo ka ntiere ng'ur ni ang'o mantiere karka. Ng'ur ni kano ok gichwale kinde cha. Ang'e nochwale nikech Professor Adam Solo mane sumo paro e weche mag telo ne jatend piny Kenya ni to ka ntiere karkacha. Bendo dhi bedo gi thuolo mar timo tich makare kosen kacha mondo mi oyier ng'ama chiegni kod William Ruto kata sirkal mar Kenya Kwanza. Wach ma Adam Solo nowacho ni oyo. Kadipo ni bedo ni osomo rieko ne jatend piny Kenya manya miyo bedo oko kare kata mano bendo nyalo weyo mar mondo mi odhi nyime. Penyo mantie sani ka tok gigi duto rumo nikech gima Martha Karua gini wacho kod Eugene Wamalwa kod Kalonzo kod kweth duto maketo sirkal tesre oboke moorne kata kwayo ma orne ute fwambo mondo mi ochopi ni wacho kanyo ndiri kadhi Gachagua dhi chopo kata kamano noko nene ka entiere kamano gitwake magawano achiel kachiel mar mondo mi gigol paro kwama weche gi mag yiero bende kata ikruok ne yiero bende chope. Sharon, an katieko karka en ni ji mathoth ne oro kwayo juma 1400 jok mosedadhogi dadhog pod donje dweni ma pod odhigo nyime. Geno pod dhi bedo kuom IEBC koso kako osechak ng'ur kama en ng'ur ewi IEBC nyaka tok tim yiero mabiro. To ng'eno kang makamano ka jotelo bende manitiere koda to gi IEBC nyiso kata mana ni jopiny bende nyaka bed koda to gi IEBC. Odiochieng' manyoro kano loso nonjo kanyo ka Martha Karua bende nowacho kanyo ni ji 1400 madobedo shortlisted mano puodhi mar mondo mi ne positions mopogore opogore nikech wang'e shortlist kaka nobedo. Owacho ni the process no chenro ma kamano noweyo jo Kenya mathoth oko jogo eko ma bende nitiere koda qualifications nitiere koda rang'iny mopogore opogore. Kata kamano wang'e kaka chenro ma kamano biro bedo kadhi mbele. Cleophas wang'e ni chenro mano mar dayo dho jogo eko ma bende alap dhogi ne ndong ne bedo jakom mar IEBC nosetieki. Sani madhi nyime gin ji 105 ma bende pod idadho gi Nyakorom Gajuang. Chenro ma bende biro bedo karumo tarik 25. Ji 105 idwaro mana ji 6 kende to kuom ji 11 ka idwaro mana ng'at achiel kende ma bende biro bedo jakom mano mar IEBC. Kopogore gi mano ite mar 7 jatend piny Kenya Nyakorom Gajuang
Gajwang' nochako limbe mare mar odiochienge 5 chakre odiochieng' manyoro e gwenge mago mag Masawa. Cleophas odiochieng' manyoro jatend piny Kenya notimo limbe e gwenge mag Nyeri kanyakla kod gwenge mago mag Laikipia, kama bende noyawo chenro mopogore opogore. Ang'eni ne en nyasi kata mana romo mabende oganda narito koda siso, piny Kenya mangima narito koda siso kaluwore koda weche mosebedo katimore e gwenge mag Masawa. Aya, tidire kanyo mana kama title ne nowuoki achiel kachiel nikech samoro kwarango sigana nitie gimoro achiel mane jatend piny Kenya owacho ka nitiere limbe ni makoro loso twak maduong' mantiere kar kae. Owache gi Kisungu, owache kama, there are some who've been spreading propaganda that some communities will be isolated. Wacho ni, I want to assure you that no community, no county, no region is going to be sidelined in broad-based government. Kanye kama sigana no uwoke. To wacho kanyo ni onge county mora mora, onge region mora mora, kindgi aboro goduto magintiere counties 47 madhi bedo oko mar sirkal mar broad-based. To bende na dier ni mano gima dhi bedo kata katimore. Penjo mano penje kod jofwambo mawuok alwora ma Mount Kenya nyocha ne ibiro kinde ma ji ok mor ahinya. Kendo ma Sharon ma madhi bedo kelo twakwa machielo cha e mbako romo. Kiwacho ni jok ma spread propaganda kata weche mok gin adiere Masawa mar piny Kenya kata alwora mar Mount Kenya ni bedo ni broad base nitiere, ma wacho ni oganda Luo nitiere kar kanyo kod Raila Odinga. Dongruok dhi biro ne joluo moloyo jo Mount Kenya koso dhi bedo yo machal nade. To jo Mount Kenya nitiere koda kwan jod bura jotend migepe ma samoro nitiere koda lemo kamano. To bende wacho ni jotend migepe go bende pod githoth gintie go mamalo kata giwacho ni kwan mag komiti mantiere kirango gi jotelo mantie komiti no wach mana ni adek kata auchiel kata magipogi gine kaka gida golo gi kuom dhoudi kata oganda mopogore opogore mondo mi ginywak jok moko bende ma oriwore kodgi e sirkal. En gimoro ma iwacho ni achiel kuom singo ma pod imedo gol Sharon jatend piny Kenya osebedo ka wacho gi mathoth ma bende korwa mede mana kar kacha ni onge jok ma idhi we oko. En injili mosebed kiyalo are kinde machon. Mana kama nyako rongo jongo dichi manyoro ka nitiere county manyere hineno kanyo track lori makama iwacho kanyo ni bende no yango last mile connectivity iwacho ni chenro mar siling million 850 mano mar neno ni stima otudi e udi mohewo 1000 mantiere county mano manyere ka nitiere gwenge makono mago mag Masawa nitiere wach mano wacho kanyo mabende wanyalo neno quote makamano ondike kanyo ni this government was formed by the people of Mount Kenya. Wacho ni I'm not a fool okafuo kendo bende okamer mar mondo me wiya wil koda contribution kamna sir mabende nuchiwo. Ang'eno doche makawuono polo dhi nyime gi limbe mag Nyakorom Gajwang', jofwambo magwa nitiere gwenge mag Masawa biro bedo kamenyonwa limbe makamano. Cleophas waring mapiyo piyo ite maraboro ka sapo ko ng'ado wang'wa. Sigana makamang'e ni Joseph bedo kaluwo machiegni Nyakorom Gajwang', limbe mano mar Raila Odinga e piny mano mar South Sudan. Nodhi South Sudan bang'e wanene kanyo kodhi e piny mano mar Uganda kama bende nodhi romo koda Museveni. En mana ni mano nitiere ite mano maraboro. Aneno ka sirikand South Sudan okwedo kang' mamalo limbe mana jatend piny mana mar ugai mar ODM Raila Odinga odhi time gwenge mago mag South Sudan. Tikeni ka nodhi South Sudan bende aparo nokoyudo thuolo mano mar bedo koda Salva Kiir e twak makare. Aya, koro gini kade gazeti ondiki dholuo ndike kani dino wakete nade malukan ndike kanyo kaka ondike kanyo ni Kiir protest Raila stand on South Sudan crisis. Tawacha kanyo ni Kiir Raila riambo. Mokwongo miriambo mowacho kani Raila Odinga owacho kalore kod sirkal mar jo South Sudan giwacho ni mokwongo wach maliekore ni jaod jalup jatend piny mano ma South Sudan mano Riek Machar jaode bende nitiere iwacho ni bende utwe kata uketi e twech iwacho ni house arrest mano jaod Riek Machar mano ma bende nitiere kar kacho ni Angelina Teng ma bende obedo kanyo ka gino maliekore ni diponi ka en bende ne house arrest koso nitiere kama chal nade. Machielo bende miwacho ka ni Raila Odinga oriambo kalure kod sirkal ma South Sudan giwacho ni Salva Kiir no kooro Raila Odinga mondo dhi orom gi Museveni e piny mar Uganda Entebbe. Kendo kalure kod report mantiere karka giwacho ni ero
kalure ko report manodingo wacho ma Joyce Duor bende nobedo kanyo karango juma mokalo wakacho nakwayo Nodhi nyaka romo ne Raila Odinga airport. Joyce nodhi romo ne Raila airport. Joyce Mano kalure koda sigana manotimo jakoro jogo ok ni nodhi mana Roma ne kende. notimo tich mar fwambo. Nodhi fwambo. Gima Raila Odinga nokono jofwambo ka nitie kacho wacho ni no request mondo mi orom gi Dr. Machar. Kata kamano noko miye thuolo mar romo kode. Kata kamano owacho ni instead they directed me to meet with President Museveni, which I did. Owacho ni kowuok Juba awuok machopo Entebbe mane kinde mane nitiere kar kacha thuolo ng'eyo mano odiochieng' achiel mano timo limbe gi duto kacha to bang'e waneno ka oduogo pacho ka odiochieng'no malu en ang'o manobedo kae kotimore ahinya maduong' gima nitiere kar ka ere kaka inyalo duok piny liet mar siasa mantiere pinyno mano mar South Sudan to bende ok en kata lietno kende Sharon iwacho ni en nyaka gino ma telo mano mar riwruok mag pinje mangima kata UN kokalo kuom jagoro margi maduong' Antonio Guterres ma bende osebedo ka loso wacho ni jotelo oket pogruok magi mag siasa bathe girang ngima jopiny kod ngima makare mag jogo magitayo kokalo e telo makare ma bende dwarore wacho ni gima osekawo pach jotelo madongo bende piny mangima. Mana kamano nyakor mga jang sigana makamani biro bedo kisomo e ite maraboro mano mar gazeti mar Daily Nation. Ite marapar bendo tire kod weche mago magarita kwenye kwa mga jang biro bedo kisomo kaluore koda wacho no bila mabende piny Kenya no ore piny Haiti mar mondo mi odhio nyakwe. Wangi no bila machielo mar ariyo no setho kendo Cleophas wach mabende no yanga kod jaulu wache lo bila mane piny mano mar Haiti. Bende to ni Kenya officers in Haiti suffer more casualties in gang attacks. Pod obila mar piny Kenya pod gimedo mana yudo hinyruok e piny mar Haiti e kinde mabende pod ginyayo kwe kono mana mapio kapok odhi machiegni. E weche magarita duto mantiere kar kantie machielo mondo bathe kanyo kod jafambo Steve Otieno olero kar kanyo wacho jo Kenya kama gintiere ma en jok mantiere kacho wacho ni en riwruok kata kama nitiere Central African Republic mana obila mabende wacho ni nitiere e chenro go mag kelo kwe mabende koro bende nonegi kata kopogore kod magi ma Haiti nitiere kanyo wacho ni obila ni manyaka sani pok ong'eni nyinge to en ng'a kata kamano ma en obila ma ja Kenya ma bende nitiere kacha e United Nations Peacekeeping Mission e Central African Republic ma bende onegi ma en gima wacho notimore kacha e monj manotim kod jonjore ma bende nitiere kar kanyo e pinyno tarik 28 ma bende osekelo lal kod buok ahinya bende ne Uganda koro Haiti kocha makatimre piny mar Central African Republic bende no kama otim. En mana wach malita ahinya gino moro ni migawo mochungi weche mag arita kwe bende biro bedo kaka okang' manyalore. Nitiere ng'at mana penjo niya what does it cost Kenya mano mar golo bila magwa e piny Haiti nikech ka intiere koda watni Cleophas mantiere piny Haiti nyayo kwete en gima ber to kibaji nyalo goyi nikech ka ineno ka obila ariyo wacho ni dwe mar ariyo nano ko obila moro nolalo ngimane Samuel mabende noseiki dwe mar adek aparo ni juma achiel mokalo nochako yudo kendo report ni obila machielo bende wacho ni ndache nolal bang'e to koro noyanga ni ne olalo ngimane ka tipo ne oke mbui ka jogo dhiro wiye orwako uniform risasi to sechiele kendo wito ngima nen gimoro malit ahinya. Aparo ni wadhi gazet mar The Standard thula no kadhi mayo wang'wa ka gazet mar The Standard aparo ni wang'iyane na thor wach mabende nitiere ondike kanyo ni lying president openj mana niya en jatend piny Kenya mar riambo dibed ni jatend piny Kenya riambo nyaka Romga Jwang kaluwore koda seyo mopogore opogore. Odiochieng' manyoro naneno ka piny Sudan nochiwo oboke ka giyango ni gin chai mabende jatend piny Kenya nowacho ni piny Kenya osebedo kwa ore piny Sudan en wach moro ma ok en adier en miriambo. Wacho ni en weche ma ok ochomo yo ahinya mokwongo en mar tero kata kawo mwandu kitere piny no mano ma Sudan wacho ni claim mokwongo ne ni Sudan still imports Kenyan tea despite an official ban jatend piny Kenya William Ruto omedo chiwo chung' mare kowacho ni kata ka gigo duto nitiere Sudan pod dhi nyime mag kawo weche mantiere weche go mag chai mabende kata mwandu ma chai mitero e piny makamano kerango gazeti mano mar Standard yangore karaka ni fact check mantiere karaka yange ni mano en miriambo nango wacho ni Sudanese embassy kata mbetre mar piny Sudan mantiere Nairobi ka wacho ni oyo gima kamagi matimore mano chakore dwe mar adek tarik 11 en gino ma pod
dhi nyime kendo giwacho ni en strictly being obedo strictly enforced mano kama gintiere kar kacha. Machielo bende wacho nitie reforms mopogore opogore mago mag neno wechegi mag chak kaachiel koda ka profit ma jopur yudo, mano bende yangore ni oyo gik matimore kacha e kaunti ma Nyeri. Wach mowacho no ochiegni gadier to bende ok en adier. Iwacho ni en half true. Gima en half true bende en half false. Nikech ka en nus to en nus. Donego bedni gima liet gima ng'ich ka en miriambo to neno miriambo. Iwacho ni blow cold kati blow hot dichiel. Iwacho ni bedo mandhem bende Nyasaye odagi. Weche mathoth nowacho moting'o nyaka machielo kara Rigathi Gachagua kwayo bilion 10. Mano bi wacho ni onge kamoro amora ma wanyalo dhie mondo mwarangi. Samoro ne gin e bura margi kendgi ji ariyo. Koro ng'ato bobiro gi version mare. Gachagua wacho ni oyo noda miye bilion 2. Jatend piny wacho ni Gachagua nokwayo bilion 10. Dong Rigathi Gachagua bende osedoko jatend piny Kenya ni en what liar, ne otiyo gi kizungu moro maduong' kanyo. Pathological liar. Kamano. Mwacho ni en jamiriambo mondiek. Riambo kotit. Mano kaluwore kod gik ma Gachagua wacho. Cleophas Adan watiek nonro mar gazeta no ka sa achiel oseromo kanyo gi dakika 5 nyakoro ngwajon ka dido thuolo wani som sigana makama entiere ite mar 6 7 gi mano mar 8 bende ka ni thuolo kinyo The Standard ite mar 2 somo weche mag somo doho maduong' ma pacho kako kadho ir jang'ad bura Justice Chacha Mwita bende thicho kodwaro mano mar piny owacho mar mondo mi jonyuol ochul school fee kokadho e eCitizen. Cleophas e bonyere 30 wach ni mogik wawuoka aja pinyo nyiew gazet. Ja pinyo nyiew gazet. Nyiew gazet. Somo gazet ber. Ndigi weche moko man kae nyakora mujanga samoro ok gin ga mana siasa kende mantiere ka. Moko nyalo somo ka. Nitie nyaka tije milando kar ka. Nitiere weche matimore pinje ma oko mar mondo mi bed gi ng'eyo. Alafu gini bende piny koni e gazet kitiyo koga mar Daily Nation inyapo kirado gi obituaries. Kal kanyo dipo ka ineno samoro wat ni moro ntiere kar ka noking'eyo. Beda soma gazet. Ntiere auction bende mitimo toke kanyo somirangi ni ang'o mantiere kar ka achiel. Nyaka weche tuke. Ipenjere ni nyamburko inya nyiewo 300,000 kanye. Isom gazet. Kanye ma samoro pandgi. Wacho ni samoro kikao pesa tisoyo e muma nikech jok mok som muma pile ka pile inya tieko higa achiel moking'e ni antiere pesa moro e muma kanyo. Koro gazet ka bende nitie gik mabecho mopondo ma jowa nyalo bedo. Ten bende en mana siling 60 donge. Agoniro kamanya Sharon ka in Tanzania te dhi nyiewe siling 1,700, Uganda siling 2,200, Kenya kato siling 60 only. Cleophas adaro ni walor nendo mar gazet nyakoro mgajwang gazet momore kin Daily Nation gi Standard dhi nyiew. Sani bed manyithindo loro nyakoro mgajwang samoro nyathini dwaro bedo jafuambo. Nyiew ne karam na gazet mar mondo mi osom obede gi ng'iew ni piny Kenya ringe yo manade. Kinyiew gazet mar Daily Nation okiny ma kawuono thor wach ma iye bende nitiere ite ma iye kanyo DN2 motoring gi parenting. Standard kinyiew nitiere weche motenore kod enterprise. Weche ke kanya kor mgajwang warade chal mar fuambo kono chop kanyo sadek mano mar okinyi. Nyinga Sharon Ong'ao. Rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Seche ma inyiew tangi mar kano pi, neni inyiew tangi kuom kembe mong'ere kendo man kod lony mararieya mabiro mi waranti mantie kindi 5 nyaka 10 kod bedo kod adiera ni pi biro bedo makare. Tangi mar pi mabeche yot biro tuch kata barore mapiyo. Poa tank kik ibed kod kibaji mar nok mar pi. Poa tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gi gik ma ikane chiemo. Feel and chill with the Poa tank. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease.
Contact corporate@viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Negin sigendni lakini aningine samini bazuma najichwadi tu nyiseche mag thum maneoda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa koro ne ok dwani jathomo nyuom nyargi koro nobimo maya olega. Ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka munditwe walim nam chumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Wadan mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic temio, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Ngeso ka ngeso, wakeloni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakeloni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga jonta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thundagma. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum.
Tima medula obulongata idis katago. Kod kit thumbe duto. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Nyakora mugejom dakika na parga uchiel tok sachiel marokinyi makoro nyiso nwa donja chiel kachiel e twak maro mokwongo e chenro mar opinyo kinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduora. Nyakora mugejom okinyi makawuono ma chieng' tarik 2 dwe mar Ang'wen en odiochieng' ma piny ngima hingo kata dhialo odiochieng' puonjo jopiny kotudore kod ng'ola mano mar autism. Kodiochieng' makawuono nyakora mugejom mano bende twak mondo bedo godo e twak maro mokwongo mar mondo mi wan bende wapuonjre ane ni to ng'ol mar autism ni to en mane. To kata kamano jonyuol manitiere kod nyithindo manitiere kod ng'ol mar autism ere kaka gisebedo ka gidak kod nyithindgi to nyalo bedo ni ne gifwenyo nade ni nyathi ma kamae nitiere kod ng'ol ma kama to wuoth margi osebedo e yo machalo nade. To odiochieng' makawuono ma odiochieng' ma piny ngima hingo odiochieng' autism en puonj mane kata paro mane mariek maginyalo sumo ne jonyuol mamoko manitiere kod nyithindo maket kod manikech wang'eni nitiere jonyuol moko manyalo bedo kod nyathi manitiere kod autism. Kata kamano kaluore kod akweda maginyalo yudo kowuok kuom familia, kaluore kod akweda maginyalo yudo kowuok kuom anyuola kata community, to moko kuomgi pando nyithindo makama. To mano nyalo miyo nyathi makamae ok dong e yo makare. Okenge mage manyaka sani kata kamano piny Kenya osegoyo mar neno ni nyithindo manitiere kod ng'ol mar autism gin bende omigi thuolo mar dongo e yo makare kendo mar bedo mana kaka nyithindo mamoko kata bedo ni gintiere kod ng'ola makamano. Mane momiyo kinyi makawuono nyakora Mugejwang' abo bedo kod welo adek e studio mar county ma Kisumu. Abo bedo kanyo kod Wendy Akinyi Waswala ma en janyuola manitiere kod nyathi manitiere kod autism kaachiel kod Robert Kennedy ma en japuonj mapuonje skul mano mar Sapphire ma en achiel kuom skunde manitiere kod nyithindo manitiere kod ng'ol mar autism. Wabo bedo ka watudore kodgi e kinde modhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Kata kamano e studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kae kod Lavina Atieno ma en janyuola bende manitiere kod nyathi mar autism. Oyawre Lavina ichieng' na dokinyi makawuono kendo machiegni e twak. Achieng' maber adoko Nyasaye erokamano. Adoko erokamano ayudra odiochieng' makawuono kae mondo wapuonjre wach mar tuo mar autism, ng'ol mar autism ni machiegni twak okinyi makawuono. Kuom nyinga winjo kiwacho luonga ni Lavina Atieno Odera anyagem kathomo tedo to mara na jauda notho 8 months ago kora dong kachiliel to mbele Nyasaye okan chiliel nikech Nyasaye ocho nang'o ni dichu ene chuo mond liete koro kaluse wach mar autism nya ani adwa ni make magi kanyo bende wacho ni en bende e wuona nyithi kiye makori dongo ma bende bobedo ka ilero nwa sigani kisibedo ka idak kod nyathi mantiere kod ng'ol mar autism. Nyakora Mugejwang' in bende kamora mora ma itudori kod okinyi makawuono bed thuolo mar cholo nwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere gode county ma Kisumu bende antiere kod Wendy Akinyi ma en janyuol manigi nyathi manigi autism kaachiel kod Robert Kennedy japuonja mano mar Sapphire. Chak kodi Wendy ichiw nade e county ma Kisumu okinyi makawuono kendo machiegni e twak. Achieng' maber.
Go erokamano kuom miya thuolo ni mondo abi ago siganana mar The Journey with Autism gi nyara ma an godo. Erokamano machiegni ahinya twak okinyi ma kawuono wende. Robert Kennedy japuonja mano mar Sapa oyawre ichiew nade ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono Robert? Joyce oyawre ahinya chiew maber kendo ago erokamano bedo ka mondo watwag about autism kawuono. Machiegni uretwa kendo ero kamano ahinya kuom chopo kendo monde studio mar kaunti ma Kisumu mar mondo mi wabed kod twak market kod maka wachako twak mar wayango kinyi ma kawuono dago mar mondo mi achaka ne kod Levina mantiere gode kaunti ma Nairobi kae. Levina mana kinyalo ngiswa ni nyathini mantiere kod ng'ol mano mar autism inyalo mana ngiswa ni nyaka sani en nyathi ma wuoyi kose nyathi ma nyako to jahigni adi to in kaka janyuola ere kaka ne ikuongo yango ni nyathina ni nyalo bedo ni kaluore kod kit kako dongo chal mare ok chal kod nyithindo mamoko ma antiere godo ma intiere godo mawuda no ene ja 6 years 4 months nyathi mane min gi no wito kora duga bedo kaka janyuol mare na neno na ng'om nyalo timo ni Nyasaye acho monda kawe chieng' moro nyingi Nyasaye oyud duong' koro monda fwenye nyathini nigi autism nyathini ne nigi cerebral palsy to cerebral palsy no konyuole kamano kano chopo dweche 7 to ne tende otur bodogo botere bobedo admitted bang'e nodogo bedo meningitis odogo kelo ne nini cerebral palsy koro kana duga kawe nikech na kawe children's home to na chako neno behaviors mafani nyathi man gi cerebral ngene inongo ka oko yiengni lakini mare chaneno ka okunyal rangi tir mane sense mokongo miya okunyal rangi tir ochapni en ochapni achapa samoro nyalo ka lwete to yuak to endelea mana gi kayo so nano ni mayo ka gima kawaida alafu kata kilo yani oku constitution mare onge kaka nyalo keto kata nyathi TV mondo one ineno nyalo rango bath kidhe rangi to korango mana sides koro mage mana temo penjo nikech an poka dongo gi jomo ng'ol nadwa ng'eyo ni ang'o matire apart from cerebral palsy mage science ma ng'ato ntiego magundwa ni kar nyathini o develop autism gi yen mimiyo gi kaka ntie iluongo ni epilin en sugary sana koro ne medo trigger nini styles mag medo miyo nyathino bed gi autism to koro kaluore ni ma en nyathi ma ok en nyathi ni minyuolo en nyathi mane iyudo kaluore koda ni min mare no juange kaito ikawe sani koro jahigni 6 gi dweche 4 kaluore ni ma en nyathi ma ok en nyathini ma biological kata sani wange ni kawe kaka nyathini to ere kaka ni kao news makamano ka koro ingisi ni ma nyathi manitiere kod ng'ol mano mar autism in kaka janyuol ni kawe yo machalo nango no kakawe gi peka nye nikech nyathini kana kao children's home ne nyathi mok nyal sudo ne ntete ne stiff nyathi ma choke no setuocha to gimomiyo na kawe children's home nikech nacho ni adwa kawe nikech reason mara mar kawe ali mare no emana kawe go to nacho ni main singruok mara gi Nyasaye koro kana winjo ni entegi autism in fact jo neurologist monongisa nyathini nigi autism mantie chiemo moko monego item monde we biye mondo timbe nadi gini kikidhi nyuolre sana to no chanda mang'eny nikech koro inongo kaka na anyalo we kamoro matinta tiyo tijena okinyal we nikech en ng'ama dwa no suda kata bet bari no kobedo matek kode ko chako puonjere bet nikech odwa most of the time orok en tema na mae oyiengra yenga koro na gacho ni ji mang'eny no penja lakini anacho ni abro ng'ani nyathi man gi autism tek tacho ni matek no ema dwaro inongo ni rejected stone ema oduogo timbre nadi otieko building adwa ni maparo no gi kanyo bende wawinja ne sigand Wendi Akinyi ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono Wendi karwaki twak in bende nyalo mana leronwa ni in kaka janyuola manitiere koda nyathi manitiere kod ng'ol mar autism in bende nyalo mana ngiswa ni nyathini no nyaka gisani ojahigni adi to en nyathi ma nyako kose nyathi ma wuoyi to in kaka janyuola